Kawadhi nyime ni riwruok mar piny mangima marango chenro mag reso oganda International Rescue Committee ochako chenro mag kedo gi kech kod nong'no masani ogoyo kata ogoyo tach e kuonde dak mag ji manoringo thuchegi. Riwruogno yango ni pok mar chiemo ne kuonde jotgo sani medo kelo midhiero ne ji modak kuonde go. Ranyisi gin mag Dadaab kod Kakuma. Oro manogoyo tach e thoth gwenge ma pacho ka kuom thuolo malach osebedo midhiero mar nok mar chiemo e pacho ka ne joma noringo thuchegi kod jopiny mamoko bende. Nonro mar riwruok ma ochung' ne reso oganda International Rescue Committee bende yango ni kata mana koth ma osebedo ka chwe bende nyocha biro gi tuoche kaka malaria kod mamoko. Riwruogno wacho ni nok mar chiemo osekwako kembe mag ji manoringo thuchegi kaka Dadaab kod Kakuma. Ma osemiyo kata pok mar chiemo ma icholo ne oganda e kuondego osedok chien nyaka e atamalo 80. Nong'no ma Kech ok keth mana del kende to chocho nyaka rikni mar obwongo. Ka onge chiemo makare, nyithindo ni kama ng'aw mar gamo tuoche malandore kod tuoche mamoko makoch. Nong'no bende mono nyithindo dago ngima maber kendo mono gitiyo matek e kelo lokruok ne anyuolagi. Kalore kod Mohamed El Montasir, director mar IRC bade ma Kenya, IRC oseneno chandruok ma dhano kale kendo koro keto kenge mag kedo gi nong'no e kambi mag Kakuma kod Dadaab. IRC wacho ni kata obedo ni nitiere yath ma opuodhi ne thiedho nyithindo ma kech oingo ngimagi, thoth oganda pod ok nyal yude. Riwruok mar IRC koro kwayo piny owacho kod joma chunygi lendo mondo nyuak ne kedo gi nong'no ma sani okwako gwenge mathoth e pacho ka. En mor ne jopuonjre kaunti